Nyakaramogi ya siasa osechako futo motelo ne yiero maduong' mar higa manyien kakoro tim mar Linda Ground kawuono go tach e kaunti ma Siaya to machielo mano mar tim mar Linda Wananchi motelne kod Babu Owino kachiel kod Edwin Sifuna nogo tach e pinyno kata e kaunti no ma Kakamega ka weche dirore kod kocha kotenore kod siasa manyien mar higa 2027 ka bende telo no ero kata kweth machielo mobalo kod sirikal bende nitiere komachielo gi weche mopogore mag siasa. Nyakaramogi opogore kod weche mag siasa bende nitiere weche mamoko ma oikoni kotenore kod kaka chenro mopogore madhi nyime pachoka. Mokwongo thuond weche. Gavana Mamarwa koro seringo Siaya otanga oko. Emomiyo anawacho niya gavana mabiro to kanyalo wacho kang'eyo. To gavana mok dhi bedo to en ng'a? Orengo twako orengo bai. Orengo bai. Jo siasa mag ODM oramo ni gavana ma Siaya James Orengo ok doge komno e yiero ma higa manyien. ODM hatutaki kuwa president. Anasema ODM hatutaki deputy president. Tunamwambia leo tukiwa Kakamega. ODM iko na viongozi wametosha kuwa rais. With mar Linda Wananchi motelne kod Edwin Sifuna osingo mar chungo jalar Compton piny e yiero mabiro ikinde romo mane gi bago e kaunti ma Kakamega. To ka wuoko ka dhi holo yo rach yo makarwa kani rach ka pikipiki kotinga tamakom na to chunya nikech bugni. Jodak malunga ma yudore Seme sub county yuago chal marach mag apeyni kod olalo magi wacho ni rocho ngimagi. Nyakaramogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 33600 bende wedore mbui duto mag oganda kanyo Ramogi TV nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua sayo jatend piny William Ruto kuom koso chwalo dongruok makare ne oganda mag Kalenjin. Gachagua mane loso kod jofwambo malendo kod Kalenjin wacho ni jatend piny omiyo mana maino oganda mawuok e dhoudi mamoko ikine ma odhi nyime kod kisera mage mag siasa motelo ne yiero maduong' mar higa mabiro. Gachagua bende okwedo weche mawachore ni poni nono omiye lemo mar telo ne Kenya ok obi chwalo dongruok ne oganda ma dhot mar Kalenjin. Sharon Ong'ao ni kod ler mathoth. Koloso kod jofwambo mag Kalenjin mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua oseo jatend piny William Ruto kuom rem mar chwalo dongruok e thurge. Hii ng'ombe wamengoja 14 years alikuwa deputy president for 10 years. Okay, akakuwa na matatizo. Hii miaka ile hii ng'ombe ya Wakipsigis, hii ng'ombe ya Wanande, ya Watugen, ya Marakwet, ya Keyo itafika siku gani? Gachagua yango ni konyalo bedo jatend piny e pacho kae. Obiro deo dhoudi duto. Kopogore gi weche mawachore ni onyalo mana deo dhot achiel. Mimi nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin ndio bipata npaso, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe. Omedo ni kata bed ni piny owacho osebedo ka rocho rombege machiegni obiro limo gwenge mag Hoho mar Okak. Mimi nimepigwa mara 24 kama wanatumana uwawe kanisani, nyumbani Mlimani. Ubaya ni kwetu nyumbani Nyeri. Kama watu ya serikali wametumana upigwe ndani ya kanisa nyumbani, na ukienda Kericho na ukienda Nandi, lakini nimeambiwa na watu ya nyumbani, wewe ni Mkenya na wewe ni kiongozi. Hawa Kalenjin walikupigia kura, hawaja kukosea, tembea waende watembelee. E okang' machielo Gachagua medo seo jochwala rita e pacho kae kokwayo bad migao mar rita kwe mondo okaw ndamo mager ne jogo manomonje e kanisa. Wawache kuua watoto, wawache kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu, wawache kutuma wauaji kanisani. Wale watu walivamia watu kanisani wakishikwa serikali ijiondoe, watu wapelekwe kotini kwa sababu walionekana, polisi walionekana. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano nya Sharon Ong'ao. Wadhi nyime kama bad migao makoro futo mar kor lwasi ogolo milome ni koth mapek dhi chwe pacho ka kochakore kawuono tarik 21 nyaka tarik 25 dwe mar 2 higani kama obiro dok piny matin.
Koth makamano Kenya Met wacho ni biro chwe e gwenge mag Lake Victoria Basin kod Hoho mar Okak moriwo nyaka kaunti ma Nairobi ka jopiny okwa mondo obed akicha ne oula e kinde koth. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. E koro margi, bad migao makoro chal mar kor lwasi e pacho ka Kenya Met wacho ni koth mosebedo ka chwe e gwenge mag Lake Victoria Basin, Hoho mar Okak kod gwenge mani malo ma imbo kod ugwe mar Hoho mar Okak moriwo nyaka boma ma Nairobi dhi medore rang'iny mamalo moheo milimita 30 kochakore kawuono, ka gwenge makadho wadh nam chumbi bende dhi yudo koth. Director mar bad migao makoro chal mar kor lwasi e kaunti ma Siaya, Dominic Arodi, wacho ni Kenya Met nyaka nyis jopiny rang'iny mar koth madhi chwe mondo jopiny obed akicha. Koth wacho ni wagole advisory ma wacho ni biro chwe chakre kawuono, I think nyaka Monday or Tuesday. En achiel kuom storms mane wakete e koro mar kor lwasi. So adwa naler millimeters nikech samoro gikon from 10 to 20. Koro piny bet sok dogo kendo wachako bet gi surface runoff. Surface runoff gin pi makoro lose modho matin koro gin gi flow. Then kichopo 20 to 50 koro en koth mang'eny makoro surface runoff gi ng'eny kendo gidonjo e ulni. Koro emomiyo waketo ni waketo kiwango go mondo jopiny one kaka gidhi koth. Moko kuom counties ma koth biro chwe ahinya oriwo Migori, Nyamira, Bungoma, Kakamega, Embu, Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Kisii, Narok, Kajiado, Makueni, Machakos, Nairobi, Kericho, Bomet, Taita Taveta, Kitui, Kwale, Mombasa kod Kilifi. To kibire karwa mar Nyanza taneno ka gi mention Migori, Kisumu gi Siaya no kaneno koth ni e ahinya, but gimang'eyo ni ok wanyal miss to Kisumu gi Siaya ok nyal koso bete kuonde ma koth chwe mang'eny. Kenya Met koro kwayo jopiny e gwenge ma koth mapek biro chwe mondo obed akicha ne pi oula manyalo muomo, ka oula nyalo muomo nyaka gwenge mani piny ma koth mapek ok ochwe. Wawacho ni nitie ulni moko ma samoro gijanil ga moko ma pi mole ahinya. To kinde ma pi koth biro pi mang'eny ni kineno ko oula moro pong' to kitem mondo yore nikech onyalo biro pi e chwega kuma oula to samoro yore kano tin kapok itieko yore to pi maduong' biro to goyi kendo gitu. Kinde ka kinde wawacho ne jopiny ka koth chwe mang'eny ni ber ka giseloso ulni especially along the home alwora mag mier kendo kata ei puothe mondo mi koth chwe omol maber ka donjo e ulni madongo miluongo ni streams gi mondo gidhi maber mok gikelo stagnation. Jopiny bende onyis mondo obed akicha e odiochienge ma koth mapek biro chwe e pacho ka kaluwore ni koth dhi chwe kod mil polo manyalo kelo midekre. Koth ma jochwe madongo gi jochwe kod mil polo kod mor polo. Bende wanyiso jopiny ni koro gichung' akicha mondo kik ng'ato chung' e tipo okawo shelter e yien moro maduong' koneno ni kodhi geng'o ne koth kata e gama mar tado moro ni ogeng'e koth. Kabe to donje i ot bedie mos kendo iwe tiyo kod gik mag electronics inyalo fit gi off nyaka koth duong'. Sama koth chwe kik wawuothi koth kod tinde wamok warwako gimoro amora ber kirwako kata gambut kata wuoch. Again wabed waritore gi mabunde mwatiyogo siko mag mabunde kod chuma ne moro momake godo cha wamake gi raba mane piny neno. Mar ang'wen wabed ka waritore nikech mil polo kod mil polo en gima nyalo yudi ka ibet moko tang' especially kiwuotho awuothe koth to in e gino mabor moingo gik moko e area no koro onyalo po kibedo electrocuted. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jagoro mogidore e migao mar somo Julius Bitok olando ni migao mar somo osetieko chenro mar nono kwan skunde kod jopuonjre e pacho ka. Karo kod Bitok chenro no miyo migao mar somo nigi kwan makare mar skunde kod kwan jopuonjre mantiere skul ka skul gino mabiro tieko chochni sekta mar somo. Bedo ni gichano rieyo sekta mar somo e pacho ka kokalo tieko wach jopuonjre ma Nyawawa ma kuom kinde malach osemiyo omenda mathoth mag sekta mar somo olal. Very special guest, PS Ambassador Prophet. May I also, with permission, sir, to introduce. Naomba wakati huu nikuletee tamasha fupi na This year and I instituted a committee, a team. We did the verification and we have identified the number of students in our schools, the number of learners in our schools, the number of schools
And we have now a very clear picture of how many students we have, how many learners we have. And recently, as early as last week, we are able to discipline 28 sub-county directors of education who we believe are capable. We send them show cause letters around the country because we must clean the education sector. Tunashukuru serikali kwa hii maneno ya capitation. Ilikuja kabla hata shule haijafunguliwa. Na ningependa Bwana PS kukuambia fanya kazi, endelea na kazi yako. Sisi tunakuunga mkono. Hizo siasa zingine ambazo tunaona saa zingine, hiyo siasa tusiweke katika mambo ya elimu. Safar mar linda mwananchi e botelo mar jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kawuono donje kaunti ma Kakamega kendo yudo rwak mar tipo kowuok kuom johera maggi. Kautene kod Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jotelo ne owuok tung' mosuo kod sirikal mar Kenya Kwanza kuom timo marach kod obila e rocho ratiro mag josiasa. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelo go singo mar chungo jalatend piny e yiero mar 2027. Yore duto kawuono ochomwe kaunti ma Kakamega e lap ma Amalemba Grounds e romo mar kweth mar linda mwananchi e botelo mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna, gavana ma Siaya James Orengo kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. E lap ma Amalemba Grounds, sulwe mag linda mwananchi oyudo rwak machalo gi rwak mar kingi kod dhano machalo mire. Jotelogo oseo sirikal mar Kenya Kwanza kuom tiyo marach gi obila e rocho romo magi mag siasa, kaachiel gi dhi ataro kod winjruok margi kod ogai machon mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? I want to say here without no contradiction. We are bringing change to Kenya. We are bringing change to Kenya. We are bringing change to Kenya. Na viongozi wako hapa ni wakalete mageuzi katika Kenya. Na nyinyi wananchi, mjue nyinyi ndio sovereign power of the people. Negi keto ten migao mar obila e tago maliet kaluwore kod nek mar Vincent Ayomo e romo margi ma Kitengela e giko juma mokalo. Gisingo mar neno ni obila mane ochielo Vincent Ayomo gi magina oter e od ang'e. Kule Kitengela waliua mtu. Tunasema ya kwamba polisi kazi yenu ni kuchunga raia. Sisi tunajua gharama ya maisha iko juu. Tukipigania gharama ya maisha, tear gas, ufala si ufala. Ufala si ufala. Tukisema vijana wapewe kazi, tear gas, ufala si ufala. Upuzi si upuzi. Sulwe mag linda mwananchi onyonore motegno ne gidhi chungo jalatend piny e yiero maduong' mabiro. Iko ile kikundi ya Oburu Odinga na Junet Mohamed wanajaribu kugawanya Waluya na Wajaluo. Hati wanasema ati Babu Owino na Orengo na Kalori wasitembee na Sifuna. Mimi nataka kuambia uhusiano wa Jaluo na Waluya ilianza kitambo. Ilianza wakati wa Masinde Muliro. Ilianza wakati wa kijana wa Malwa. Na baba pia alishikilia. Kwa hivyo we are moving together as one. Sasa wacha niite Matata mwenyewe. Sisi kama kikosi cha linda mwananchi tutatembea Kenya nzima. Lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu. Tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Jotelogo osoko wang' kweth motelne kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ewi mano magiwacho gitemo pogo oganda Luo kod oganda Abaluya. Nataka tuambie ile timu nyingine ya ODM, tunasema ya kwamba watu wachie pati. Tunataka Joshua aliye na nguvu.
you want a strong Joshua or a weak Joshua? Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Bende gisingo mar luoro gwenge duto mapacho kae mar goyo debene agenda margi motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakaramogi mago gin weche mag siasa mag Linda Wananchi mabende kawuono nogo tach e kaunti no ma Kakamega. Linda Wananchi en kwethno motelne kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kachiel kod senator ma Nairobi Mano Edwin Sifuna kama bende oting'o gavana ma Siaya James Orengo kachiel kod jotelo mamoko ka bende giyango ni nyaka gin bende wang'ni gichungie ng'ato mabiro dhi laro kom mar ten piny e yiero mar 2027. Nyakaramogi wadhi nyime kod weche mag siasa mopogore opogore ma otimore kawuono e boma no ma Siaya, mano mabende koro en Linda Ground ma en kweth machielo ma duond bura mar ODM mabende otelne kod senator ma Siaya Mano Oburu Oginga. Nyakaramogi gimbe kawuono nieri ne gigo tach e kaunti ma Siaya ka bende gimbe giwacho ni gidwa mondo mi gipog telo e yiero ma biro mano siasa no ero mag duond bura mar ODM. Kawadhi nyime ni duond bura mar ODM omedo jiwo chung' margi e wi lemo mag telo ma bende giwacho ni kachiel kod ber ma gidhi keto nyime e kinde ma giikore ne chako twagi UDA motelo ne yiero mabiro. Kotenegi kod ogai margi Laktar Oburu Oginga gidhi keto dwa jopiny nyime e kinde twak makamano mana ne jopiny oyudo keyo mabup e sirikal manyien. Kaka Steve Biko lero, jotelo go singo mar siro Oburu Oginga kaka ogai margi ka gikwedo kweth mobalo kod tende. Limbe mar duond buch ODM e kor gwenge motis ni ODM Linda Ground nochopo boma Siaya odiochieng' ma kawuono. Kae ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga nowacho ni gisechako ikruok ne yiero ma higa manyien, gino momiyo nyaka gichak twagi UDA. Koro gie sani wawacho ni wan kaka ODM wadwa ikre yiero en higa manyien. Yiero en higa manyien. Jok moko to wacho ni warikni nade. Ka yiero en higa manyien to wacho ni wadwa chako twak gi joma wan gi broad based government. Mane en rikni. Jatelo nomedo ni ODM nyaka ket dwa jopiny nyime e kinde twagno kokwedo kweth machielo mar ODM mobalo kod tende mano wacho ni onge kod agenda makare ne oganda jo Kenya kon duond burano. Jowa mamoko mobaro ka gito gidwa tero wakanye. Gin gitero wakanye. An pok awinjo maler kuma gidwa tero wa. Gin awinjo mana ka giwacho ni nyaka Ruto nyaka dhi ni Ruto must go home. Ruto must go home ni ben dongruok. En dondruok koso dongruok. Korka kore, jakom mar ODM Gladys Wanga nomedo ni ODM nyaka winjre kod UDA mar pogo sirikal manyien e diere ka gigeto kom jalup jatend piny kod lemo mamoko madito e sirikal. To kwago mbaka to gino wakao 50-50. Biang kwa bare diere to nus gidhigo nus watimore nade wadongo. Deputy en ODM. Mane kaka wadhi gi gini nyaka tung. Ka gin gi waziri apar wambe wan gi waziri adi. Moko kuom josiasa kod jotelo mag ODM mano yore nyasino nonyiso chung' margi motegno mar siro Oburu Oginga ka gijiwe mondo chak twak mapiyo mondo johera mag ODM oyud yo mag luwo chon. Wach mar political parties mora mora en wach mar power. Power ema party mora mora molosi pinyini dwaro mondo los mondo kawi. The negotiations are going to be based on principles of good governance and on principles of good democracy of ODM. E kinde no, jaod bura makarachuonya Dipo Kuome nojiwo Oburu Oginga mondo many yore mag riwo kweth ariyo mag ODM kanyakla mar miyo gi teko mar wuoyo kod duol achiel, wach manosir kod gavana ma Migori Ochieng' Ayako mano kwa achiel mar oganda Luo. Mi wabede power nyaka waket ODM obed motegno, nyaka wakaw kura to ODM kabe wadwa mondo obed motegno. Akwayo party leader marwa mondo obed gi ratiro ni jowa modhi oko wadwar mondo duog
oduogo bed kodwa mondo wabed achiel. In order mondo wayud power no, wakwa uduto mondo uriuru. Umi ODM power no, ODM omi Dr. Buru power, mondo gidhi giwuo gi President Ruto, mondo power obed shared to serve the young people, to serve the women and all Kenyans. Ber kose ok ber? Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano nya Steve Biko, mano bende report matero waye mokwongo chenro en marangi chwelo ano kanyo ka Gongo wacho neno wa live ka intiere Nairobi, aneno kanyo bende Sharon Daisy ka wacho ni oneno wa ka intiere Choka Republic niko locked. Pinky Ricky wacho ni oneno wa kanyo en bende ogona kaning'ia ahero weche manyien chopo ne yo makare. Nyakara Mogeno ka Rosie bende wacho ni oneno wa kanyo e yo maler. Lexi Boy bende neno wa Beatrice wacho ni Ramogi TV e yo makare. Nyakara Mogi waringo wadhi duka matin kikidhi mabor pod waduogo kod weche manyien mamoko. Adon mondi chiki ite wach moro kae. Pari ok nyal bedo mari, to kende en ok obi bedo. Ok obi bedo nang'o? Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Aingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo ikine ma counties mopogore opogore pacho kae medo keto kenge mar bero somo e skunde mag nasari. Penjo maduong' en ni to bende rang'iny mar somo e skunde gi mag piny owacho nitiere kama onego gibedie. Jojuma nono chalgi e county ma Migori. Kada bende pod yango ni counties mathoth ma oting'o county ma Migori osegoyo okang' maduong'. E bero sekta mar somo e nasaris kata ECD ma oting'o gero klese kaachiel kod ndiko jopuonj midhieche mathoth pod okwako skunde mag ECD e pacho kae. Lipot mogolo Mazizi Africa e higa mag 2015 yango ni thoth counties kokte onge kod chike manyalo miyo jopuonjre mantie nasari e skunde mag piny owacho yud somo e rang'iny madwarore. Lipot yango ni thoth sikunde mag nasari pod nitie kod jopuonj moko tiegi maber, gino osemiyo jopuonjre ok yud somo e rang'iny mowinjore ka thoth sikunde mag nasari bende onge kod gige somo madwarore mondo jopuonjre oyud somo makare.
Director Migado Masomo e County ma Migori Edodo Kelo, wani thoth counties ma oting'o county ma Migori, ne ochako somo mar ECD manyien, kane sirikal loch gwenge obiro nikech ne giyudo ka gige somo oting'o klese ne onge, gino ma yande ne osekelo pek e county ma Migori. You know, assume ni county eko biro to gik mane tie gin mag national government. Koro classroom mane jo ECD some kidhi tikoni ne ya wan pok nogeno waonge ECD classroom. Koro nochuno ni wachako manyien. Jopuonj ne wayudo ka onge manosendik gi sirikal kata chiel. Ne nitie abich mane jo local authority nondiko to ne giduogo gi gijuogo. So magi ne wakao waduogo mondo puonji. To sikunde mag nursery mag piny owacho bende kod nok ma jopuonje kod klese gino makelo penjo ni to bende jopuonje mag nursery yudo tiegruok e rang'iny makare. Klas bende oger mok duong' kata maber, en klas matin to nyithindo miya gi wiye. Koro ma nyithindo korgo odhok ere kaka nyithindo gidwa somo. ECD gi gitin to bende yudo ka nyithindo ng'eny. Koro kaka gibede classes gi bedo shida. Paro mar dhano nokao ni nyathi mathin ok dulu ok need gik mabeyo. Koro gima ber ko biro timiyo ng'ama duong'. Koro wagero ECD classroom to kiwuok tikao jo JSS irwake that classroom. Kata ikao jo class 8 irwake that classroom. Tigolo nyathi ECD dhi some tie yien. County ma Migori kuom nyisi tieko jopuonjre mag nursery skunde mag piny owacho maromo 700 ka kwan jopuonj ma osendiki kod piny owacho to romo mana 659. Jopuonj mondi kod board mag sikunde bende romo 324. Sirikal mar Migori County negi centers 167 ma mantie. Sirikal mar Migori County negi jopuonj 659. Ka ipimo kod sikundego mag ji giwegi, lipot mogol kod migao masomo e county ma Migori yango ne skunde mag ji giwegi nitie kod jopuonje maromo 58,230 ka jopuonj to gintiego maromo 975. E gwenge mathoth e county ma Migori pod oganda ywak ne sikunde mag ECD pod tin, gino mosmo jopuonje mag nursery wuotho ndalo mabor kama nyisomo. Ogi identify lope manindo mag sirikal mondo ogere ECDs nikech yudo ka samoro bende mail bor ECD samoro en achiel e kor gweng'. Ne nyithindo wuotho distance mabor, kionge apiko to nyaka nyithindo madongo kang' ne dhi kode sa 11 okinyi. E sama county government obiro ne wachako gi mwaluongo ni stand alone. Ne wang'iyo the distance. Iyudo ka primary school ne mabor gi machielo. Koro nyithindo mag ECD ngech gitindo gi nyawuotho. So wamanyo lo to wagero ma en onge primary waluongo ni stand alone. Moko kuom oganda osekawo okang' mar gero sikunde mag ECD giwegi kendo ndiko jopuonj mondo kony nyithindo yud yot e yudo somo. Serikali ya county government imetutupa kabisa, wala hata hawana habari. Sasa tumepata wafadhili ambao wamejitolea kushirikiana na sisi wanakijiji, ndio unaona kwamba tumeanza msingi ili tuweze kupata mahala pazuri pa watoto wetu waweze kusomea. Naomba serikali yetu ya Migori County, tumeanza hii kama wanakijiji, kama tuko katika hii Migori County, tunaomba muje mtushike mkono, mtujengee shule, maana uwanja tumetoa wenyewe. Jokanye seta masomo ni maido nego keti egedo mag klese mag nursery ndiko jopuonj kanchiel kod nyiewo gige somo moro ne jopuonjre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok e county ma Migori wadhi nyaka county ma Siaya kama tend bura mar ODM kawuono nobago romo margi motisni Linda Ground e gwenge ma Siaya, romo mane okelo kanyakla jokanyo mopogore mag duond burano. Kata kamano nobedo maliet ne gavana ma county no James Orengo kama kuom josiasa oramo ni nyaka odhi dala kendo ok bi yiere yiero ma higa mabiro. Orengo oyuore romo mar kweth mar Linda Wananchi e boma ma Kakamega. Efi Nyakidi miyo waler. E pap ma Ahindi, county ma Siaya, ma e kaka nochalo. Ne en romo mar Linda Ground ma okelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM kod oganda masiro duond burano. Bedo ni gavana ma county no James Orengo ne nie romo machielo motisni Linda Mwananchi motele gi Edwin Sifuna. Josiasa mochopo romo mar Linda Ground orudho matek tok Orengo gi kit Kamasia. Kaluwore gi jaod bura machon mar Arieda Nicholas Gumbo, onge jal manyalo goyo kange wuodh siasa maonge sir. Koro wachako wuodh manyien, tumeanza safari mpya, wadwa nyiso joma onge kodwa ni wan kaka family nyaka wabed gi mor adi.
onge ng'ama nyalo wuotho ng'at achiel machop kumo dhiye. Koro sani alando ne jo Siaya. Orengo twakon orengo bai. Orengo bai. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi bende nokobedo gi luoro mawacho ni gavana ma Siaya James Orengo nochando mosenindo Raila Odinga kendo sani chando gai mar ODM Oburu Oginga, tim ma ok gibiyie godo. Gavana wa Orengo osebedo ka chando Raila higni gi te. Sani ko Raila onge ochako chando Oburu. Jadi modagi wachno. Jadi modagi wachna ne kawuono. Ochando Raila higni gi te nyaka Raila otho. Ang'o momiyo ochando Oburu to Oburu en owadgi Raila? Ang'o momiyo? Emomiyo anawacho niya, gavana mabiro to kanyalo wacho kang'eyo. To gavana mok dhi bedo to en ng'a? Very good. Very good. Jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi mabende jakom komiti mar budget pachoka ochwalo duonde kendo wacho ni oseneno ni omenda mar dongruok ochwal ne kaunti ma Siaya. Kata kamano onge dongruok makare mosenenore. Wakelo pesa mang'eny Siaya kae an kaka meli jakom budget. Nyocha miyo Orengo nyatieng' bilion 10 mondo kelgo maendeleo Siaya kae. To ji adi moseneno maendeleo Siaya koting'ane bado gimalo. Era joma neno maendeleo morengo kelo. Era joma wacho ni Orengo onge maendeleo ting'ane badi malo. Onge maendeleo kosengo. Koro wach ma ugatuzi no. Wahakikisha ni kaunti sini pesa mang'eny mondo kelgo services ni jothurwa. Gikel iye ni hospitals, gikel pi machiegni, gikel gi improve weche mag tuoche, mage gik matimo kaka jo broad-based government. Josiasa duto moyuoro romono omedo nyiso sir margi ne sirkal manywanda kata broad-based government ka gijiwo oganda mondo were kod jogo mawachore ni obalo kod duond bura mar ODM kendo chako kweth machielo mar linda wananchi. Efinye Kidi, Ramogi TV. Kopogore koda weche mag siasa en jo ohala mawuok Lung'a e sub-county Maseme ywagore e wirach mar apeyni kod olalo makono magikoni rocho chenro kara yore ohala kod somb nyithindo. Jodago ywak ni ka koth ochwe to chenro mag wuoth rochore kendo chal marach mag apeyni osemiyo oganda moko owito ngimagi. Millicent Adhiambo miyowa mathoth. Kaka unena wuotho gi luthni to ka wuoko ka dhi holo yo rach yo makarwa kani rach ka pikipiki koting'a tamako mna dho chunya nikech bugni. Magi moko kuom ywak ma johala kod jodak mawuok Lung'a e sub-county Maseme, Kisumu County golo kotenore kod rach mar apaya makono. Ndara moro wan go kako wa Holo, Lung'a, Konde Road. Ndara ni rach en osebedo marach higni mang'eny. Wasewuoyo kata gi jotendwa gi to kidhiri county ka tiduoki mana korka ni national. To kidok ka joka national tiduoki korka jo county. Koro ng'eni gino kwang'e ga ni ng'amo ni golos ndara mo Holo ka Bege Lung'a Konde Road ni. Koro mae moda ni mondo wabi wang'e ni to ng'ama lose. Diere machon ni yudo ka ndara mineno piny kanyo no ne ndara ma geche ne ringe. To sani koro e ndara ma kura piko kende manyalo ringe nikech ndara rach. Kopogore kod apaya, gikoni olalo ma aora magada bende okethore ahinya, gino ma osemiyo moko kuomgi owito ngimagi ahinya to kinde koth. To wan gi daraja moro ni e iye ka. Daraja ni wasego ikoko joka mama. Daraja ni wasego ikoko to senego ji badhi 10. En higa ka higa kwa koth ochwe to wandiko piny nyaka oneg ji. Last year batwani nyocha ko onego mine moko 2 ka. Ma achiel nyocha owe nyathi mathin ma gino hinyowa ka kabisa. Ndara rach nikech en ndara mok nyal kadho. Kidhi kama daraja osekethore, ka pi koth ochwe onge kaka kadhi. Ok nyal kadho. Giyango koro ni gin kod luoro ni ka koth obiro medo gore piny to gidhi medo hinyore ahinya to yore mag skul kod ohala biro rochore. Koro kata sani pod wan gi luoro nikech pok olose. Wan gi luoro ni ka koth dhi chako biro to dhi hinyowa. Nikech nitie nyithiwa ma wuok Lung'a kaka dhi somo bo ok bede. Nitie nyithiwa ma wuok Lung'a kaka dhi somo Siala ok bede. To nitie nyithiwa ma loka chama moko somo Sol nikech Sol ne mantie secondary ka be machiegni. Bende ok bede. Koro nitie kaka koro wachiko kama koth dhi chwere ne. Koro nitie aora moro kachacha. Oponga saidi ma koro jok man go handgi ok chop go koni nikech aora gingo negi kocha. Koro kaka wan ma wan loka ni gik ma wan tiere go ok nyal usore maber nikech ji onge ma kocha dugo koni. Ewi mano, gikoni chal ka gima
Sirikal ojwang'ogi nikech apeyni duto moluoro lung'a, richo, weche mag rochruok arita bende mono chiro dongore. Kama wantie wachalo kama joma nie chula. Ndara moro bende ni kama ka dhi got ni dhi rataka. Ndara no bok inyal dhi. To nitie be moro ma kama dhi Miranga. Magi deri mane oluoro wakato bede richo. Moro bende nitie kama wuok ka lung'a kata odhi kamoro magwar. Ndeni onge maber kata achiel makata un kapo ni unyalo luwogi. Tubro yie ni kara jolung'a gi winjo matek. Insecurity bosebedo ka nikech wabor gi Kombewa manitiere police, wabor gi Gerata. To koro sama kata weche mag kuo timore e chiro ka to wabedo ga gi tabu kabisa. Kora wakwayo kaber bende insecurity mondo mi ong'inwa e mar chiro ni mondo mi chiro dongi nikech ka kuo ng'eny e chiro ok nyal dongo. Wach mane magin go ne sirikal? Koro gini wan setemo ga wacho wachni mang'eny mondo jogo losnwa ndara ni daraja no. To waneno ka gini en sigana manyaka nene. Gijawuondwa mana seche ma koro wariego mar kampeni. To gibro badho to ka wach kampeni rumo to ok ichak inegi. Koro gini ema no watemo ywak ne county government. Kapo ni county government maloso ndarani olosnwa kapok ochopo yiero. Ka en national maloso ndarani olosnwa kapok oyiero wachopo yiero. Mane wagombo mondo sirikal mabiro matuserumo mondo olosnwa ndernigi to kendo sana olosnwa daraja. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Semelunga, Kisumu County. Malayo Centers Mia Beach, masiro lony manyasani, oyang ni gero pacho kae mangima, e chenro mar piny owacho maneno ni wuod ka wuod otud kod mbui. Mage oyang kod jagoro e migawo mar lony manyasani, Engineer John Tanui, kowacho ni centers go ni okenge mopogore mag gedo. Kolose kinde manonono gedo mitimo Siaya, Tanui omedo ni centers 300 osetiegere kuonde tiegruok mopogore mag tije lwedo. Kotene kod jotelo mopogore moting'o jagoro e migawo mar thieth Laktar Auma Oluga, omedo ni sirikal oketo $25 million e gero center no mayudore Rarieda kod machielo Bondo mibiro ger kod shillings $7 million. Omedo ni centers go kopogore kod chwalo lony ne rowere gibiro jiwo kendo konyogi timo tije mag mbui kanyakla kod bero chenro mag sirikal e mbui. Across our country, and we were able to work with members of parliament to amend the national government CDF so that up to 3% in CDF is available to the member of parliament to build and operate a digital hub, one in every ward. And we are very happy with what's going on with members of parliament. They have done about 500 which are ongoing at different stages of completion. Government, through the leadership of our president, committed to support by building one center of excellence in every county and also a standard digital hub in every county. These kind of initiatives are also very helpful. They enable things that we do like social protection programs, social insurance programs. Many of the people who can not access where to register, for example, for SHA, now they can come here. You can be shown the benefit package. Quite a number of people, especially the young people, live within the counties, and so the idea of digital hubs I think is a good one because then it gives them the opportunity to exploit what the PSSC have called the creative economy. Ringre ariyo mag jomachuo okwanye bathapa ya maduong' Malindi kochimo Mombasa okinyi makawuono. Chal moyo jodak makanyo gi buok. Ringrego nofweny god jawuoth moro mane safar kowuok Kilifi kochomo Malindi. Achiel kuom ringrego nofweny e bungu mae batha paya kanyo, kama chielo nofweny ka otwe wang'e. Ringrego duto wachore ne nigi ranyisi mag hinyruok e dendgi. Tok fwenyo ringrego, lipot nochiw ne obila e tesend obila ma Malindi ma ochopo ng'weche kendo kawo ringrego tere kar kano ringre mar od thieth mar Malindi General kendo bang'e tergi kar kano ringre ma Malindi Sub County. Nimesikia hizo habari za watu wameonekana kule Mida, wanaume wawili, mmoja uko barabara upande huu na mwingine uko barabara upande huu, wakiwa wamekufa. Nilikuwa nikielezewa na daktari fulani alikuwa ametoka Kilifi hapo hospitali akija Malindi. Huyo ndo amewaona na kufika kituoni kwetu, huwa ni mtu tunambeba pia, akaelezea hiyo hali ya kwamba ameona hao watu wawili wa kiume hapo area Mida.
Nyakoromogi wacha kwa kawiwe machielo chenro en marangi chwelo sa chiel deka pradeko da beach ananoka jomopogore Jeremia Rogo wacho neno weche manyien magangi chwelo nyargi Elisha bende wacho ni oneno weche manyien kendo Moran Gloria Wuora Nyaro Thoro Kabondo watching live from Nairobi Utawala kabende Beatrice wacho ni amosne mama gi mantiere maen nyaka Bondo kod wuongi mawuok Migwa Eric Akote bende wacho neno weche manyien Nyakoromogi kikidhi mabor pod duogi weche mamoko. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'engno. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Donje piny manigi nyadhi kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimora mora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'.
Sanju gina jiven ngata chiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isame dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Sirikal osingo ni gin kod chiemo moromo mar chwalo e gwenge ma oro goe tach, kendo gibiro neno ni onge ng'ama owito ngimane kaluwore kod kech. Kolose kinde chwalo chiemb kony e gwenge ma Tana River, jatend migawo Geoffrey Ruku omedo ni gidhi chako chiwo nyuka ne jopuonjre skunde e gwenge ma oro goe tach mar gayo kech, kendo neno ni jopuonjre odok e skul, kendo komedo se apisas mag piny owacho momi ting' mar chwalo chiemb kony. Owacho ni gimondo gine ni otim kamano ma ok ous chiemogo kaka osebedo katimore kuonde mamoko. Kwa sasa kuna zaidi ya kaunti 23 ambazo zimekumbwa na kiangazi, lakini rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, kupitia serikali yake amehakikisha kwamba ameweka chakula ya kutosha, kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye ataaga dunia kwa ukosefu wa chakula. Kwa hivyo kama serikali tunatoa wito kwa wale ambao ni macho na masikio ya serikali katika mashinani, wakijua ya kwamba kuna familia ambaye haina chakula yoyote, hiyo taarifa iweze kufika katika serikali kuu ili waweze kufikiwa na chakula. Kwa hii sub county moja peke yake ya Tana North sub county, watu zaidi ya 10,000 wameweza kuathirika kwa sababu ya hii mambo ya ukame, na hali ni hii wewe mwenyewe unaionea. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Baada ya hapo tunaililia serikali iweze kuingilia kati na iweze kusaidia. Watu wetu wanateseka, mifugo ukiangalia ukipita na helikopta unaona zingine zimekufa tayari. Kwa hivyo tunataka hatua ya dharura kwa wizara yako husika ya sehemu kame, ikishirikiana na wizara zingine ambayo inahusika. Hakika Tana River iangaliwe kwa macho moja kali. Epautuke ni timba dhula mar Royal Media Services ne oniano kendo wuok chien kagileo timba dhula mar riwruok mar jofwambo SJAC gonde 4-3 e tugo mayien otedore manotugi e lap ma mbalariany ma Nairobi apaka bete campus okinyi makawuono. SJAC ne okongolo e dakika mar 10 mokwongo kendo keto tugo bedo matek. Kapok Newton Andika ne oduogo gol kendo bedo 1-1. Kelvin Karanja oloyo gol mar 2 ne RMS, gol ma SJAC ne oduoko gi free kick maler manotamo jagol Geoffrey Ashali mar RMS mako. SJAC ne odhi nyime gi loyo mar 3 kendo rido ne opira karakamano Walter Nyambaga ne oloyo gol mar 3 gi wiye to cross maler kowuok kuom Festus Lango kendo keto 3-3. Ochieng Emmanuel, captain mar RMS, ne oyudo thuolo mar keto gonde bedo 4-3 tok jabak mar SJAC tugo marach ka oloyo kowuok e opich choma manokelo loch. So it's for us to network, get together and get to know each other and have fun over the weekend. In the morning before we go for our various duties, we make sure that we get together
we practice or we have a session, and then of course we go for our various duties. Uno Herald Media Services ne tugo gi team mar SJAC mar Jofwambo. En team maber ahinya, gitimo training, gin physical, gin gi tactics. Na chuno mondo mi wan bende watug makare, wajipanga kone beni timo e team ma owuok kod loch mar gonde 4-3. Ka captain mar Herald Media Services amor nikech players ose wuok kuma gintiere gi Kiswahili choni wametokelezea gi ma timo tizi, gi ma bire training, gi gik matimo matindo tactics kaka opuonjore pap, opuonjore kamoro achiel. Wan gi gano ni ka odhi nyime gi tukegi to obo medo mana idoloch kaka pile. Puacha kachiel kod pak ne team marare mesa ma captain mare Enochieng Emmanuel utingo nyingwa malo. Kawa kamano wadhi nyime kama timba dhula mar Shabana ole timba dhula mar Tusker gola 1-0 e tugo mar lig maduong' ma pachoka manotugi e pap Magusi. Shabana ne oyudo gol e half mokwongo kendo niano nyaka dakika mogik ka giyudo points 3. Kwa machielo timba dhula mar Bandari ne olo team mar Murang'a Seals gonde 3-2 e tugo manotugi e pap Mambaraki Mombasa. Timba dhula mar AFC odino fuok e kindgi kod Gor Mahia toklo timba dhula mar Posta Rangers gode 2-1 e tugo motugi e pap Manyayo. Gor Mahia biro tugo odiechieng' makiny kod KCB e alapno Manyayo. Anayo Michira inajazwa ndani huko nafasi Etuke mamoko en Jarvis Kasi mar piny Afrika ma milambo tele odiechieng' mar adek ama tuke mag golf madhi nyime pachoka mano Magical Kenya Opens. Odiechienge mar adek maluore Jarvis osemako namba 1 e tugo kendo suoyo lwete mayom e tugono mar Magical Kenya Opens tielo mar 57. Jatugono ma jahigni 22 ne oyawo thuolo e kinde kod jotugo mamoko e tukego ma itugo e paw tuke ma Karen Golf Club. Jarvis ma namba 195 e chung' mar jotuk golf duto e piny mangima thoro matek mar tuko e nyim jatugo Angel Ayora mar Spain ma jahigni 21 malawe machiegni kendo geno ni onyalo kier e odiechieng' makiny mogik mar tukego. Ayora en namba 112 e chung' mar jotugo mar golf Kenya mangima. Nyakoromo gimane thuolo mane wantiere gode weche manyien mag ang'ich welo aneno kanyo ka Drew wacho ni amos na mamagi Iska kod babagi Eli Osare kod nyathigi kara nyithigi duto kantiere piny ma Maseme. Nyakoromogi wacho na kara director mara Bob ng'isa ni thuolo ong'adore gi kanyo poni okasomo ote mari waket geno e weche manyien mago imore ka kamano ero kamano nyakwombo kod wechendro ni nyinga Simfros Okinda jaloko marwa en Liz Otieno.